machiegni Nyakwaramogi. Ogai mar duond bura mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka odhi nyime kod seyo jatend piny Kenya William Ruto kaluwore kod chik manogolo mondo mi apisas mag obila oti kod magina mar chielo tiende jogo mabedo ka ng'anyo ka oyango ni weche machal kama gin mago mok ni kare ka wuok e dho jatend piny monego bed jalno marito ganda jo Kenya kendo kelo ganda jo Kenya kanyakla. Kalonzo ne loso kinde mano yuoro ya lam kanisa more gwenge mag Mwingi North. Therefore, Mr. Ruto, prepare to pack. Prepare to pack. And don't make it worse, because in a democracy, you lose under one term, you go home, but not make it complicated for yourself. Because if you commit crimes, kama ya kusema shoot to kill, then the country will be watching. Magi timeso bende Kalonzo ne oseo malich mokalo speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula koyango ni osebedo kochwalo siasa mag kwede to kod pogo dhoudi koyango ni ne ok en gino makare mondo mi Wetangula kara mondo mi ose jogo mawuok e Kalenjin mondo mi oriwre e tok jatend piny Kenya William Ruto koyango ni piny owacho en mana koro nindo nyakonchiel e weche mag dongruok to kod chenro mamoko e pachoka. Jana anasema huko sijui huko anaenda huko Trans Nzoia akaanza siasa ya ukabila, akasema Kalenjin amukeni, mtoto wenu anapokonywa serikali. My goodness, that is not the Weta I knew. Kwa hivyo yeye amekuwa one time. Ati watu waamuke wa Kalenjin waanze kupigana na Wakenya wenzao kwa sababu serikali ni yao. Mbona Moi alikuwa huko not one term, 6 terms? Piny owacho kwa mondo mi oyaw dhola